dienje ang'wen mag sirikal katiyo, executive, legislature, judiciary, to gi independence officers, to gibiro check themselves. Gini kuwacho the officers mudhi create. Some of these officers biro dwaro ni mondo udhi for referendum. Gionge constitution. Kogigoni gidhi referendum, donge omenda pod dhi tiyo. Omenda mar jopiny bende. Omenda to mar jopiny ema pod dhi tiyo. So dhi luorore aluora kanyange. Chalo mane mar BBI mane watimo toke kucho. Koro en adiera mane mwabedo godo e chunywa. Ka pes jopiny to watiyo godo kendo pod wapango ni mondo wadhi wati godo, to wan gi structures manyalo bedo strengthened ma safeguard all these things. Kikawo ng'ato mapoko make ga decision kata mar uso rabolo e kibanda mare mar grocery, and they expect no they make an independent decision kodonje commission. Iwuondori. Iwuondori. So gini nyaka wachak chunge. Wawe ng'iya ni od nyaruoth nyo wang' to koth chwe. Koro wadog e ot. Apana. Nitie gimomiyo od nyaruoth nyo wang'. So issues matindo gi nyaka waywegi kapok wadok e ot. Ka dier ot ka ema nyo wamiele, to wang'i gimomiyo puk nyo miel dhanja but lies. Manyo miyo nyone manyode ne dielgo. Wawe ng'iyo ni koro koth osechwe, od nyaruoth we wang'. Koro wadog ure ot. Apana. Nyaka wang'i uru gini maler mwaywe ote kwa doge od jaruodhene. Ne kane od lum to wadwar kaka wapache. To wapache gadiera. An kanye kama giki. Adwa nasoma ne moko kuom ote mabende joneno oronwa kata kapok wasomo ote wajuka gimoro ili mana mapiyo piyo kapok wasomo ote. Ayegi owadwa mo okindene nikech ok ing'ene jaluo oherga ng'ama